Chenro mar lame kanisa ma ACK Witima e kaunti Manyeri no bagni bang' jomoko ma ichich goni gino bila ne omonjo kanisa no mano yore gi jatend DCP Rigathi Gachagua. Gachagua ko jotelo mamoko kama oting'o jatend Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka oseo monj makamano ka giluwo oseo ne sirikal. E kanisa ma ACK Witima Parish e kar chung'od bura ma Othaya e kaunti Manyeri oganda no chopo mar donje chenro mar lamo mar Jumapil, nyasi mano yore gi jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Kata kamano, chenro mar lamo ne ok ochope giko anyete kinde mane rik irwako welo mano yoro mar twak gi jopiny. Risasi no winjore ka ywak e alwora mar kanisa no, ka iro malungo wang' bende ne obayo od lamo e monj mano kawo dakika 15. Jopiny no chako chapni karingo ka gi kacha kendo manyo rechruok ka nyithindo ywak e od lamo. Kethruok maduong' ne oneno bang' nyamburko mag Gachagua ne ogogi kite kendo moko ne owang' ka kweth mar rawere moko mano oting'o ludhe mag lweny ne one oko mar kanisa no. I've heard Murkomen saying that they are going to investigate. How can Murkomen investigate himself? How do police investigate themselves? These people came with a police vehicle. GK vehicle, GKB 765X. Tipo moko mane wayudo ne nyiso ka jogo machiwo arita ne Gachagua ne gole ka gitiyo gi rot moro e tok od lamo mar rese e monj makamano. E twak mare seche mag odhiambo mag tungnigo, Gachagua oseo monj makamano kowacho ni sirikal osebedo kagete. How do police turn against innocent women and children and beat them and fight them with the live ammunition, with the tear gas? I think the president has gone berserk. The reality that he'll be one term is too much for him to comprehend. And he has lost his head. Jatend Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka bende oseo monj no kowacho ni en ataro gi chike matayo piny Kenya. Yaani sasa haiwezekani kwamba muundo wa siasa zetu umefikia kiwango hicho. Kwa hivyo natoa mwito kwa Wakenya wenzangu wakatae katakata siasa ya utekaji nyara kwa kanisa, kuingilia mahala patakatifu na kutupa tear gas. This is God's altar, as indeed that altar at ACK Church in Nyeri. Kwa hivyo tunakemea kwa nguvu zote tukio hilo.